Kapar kod abich okinyi ne ripoto chopo pacho kani Ogai nowito ngimane. Nobedo ni nade kaka ng'ano bende en jasir motegno mar aparo na kapok jakom otho ne wago simbe to ne komako, but wan gi jating' ndai mare miluongo ni Keta no tarik 14 ema nomako simu to nyisa ni jakom ngima. Wan kaka jomanyien kode koni wawuok waduogo, but kalure gi advice mag daktachi onyise no konya wuok kawuono, en kiny no travel kiny, but wan gi delegation wan wawuok waduogo. Koro ng'ama waweyo kae no Geta kod Winnie kod Ruth ema kiny nobi kode. Koro mano tarik 14. Koro kato romo tarik 15 saa 12 okinyi to madam Achiewa no simbi ywak. Kaneno ka Keta nemo gochona. To kona to uchiew nade kibira kanyo. Kone wachiew maber. To kona to uchiew maber to jaduong' onindo. To kone jaduong' mane kendo manye wacho nigi. To kone babo osewewa. Koro toke na bende natemo gocho ni jowa moko. Mabende jotelo wetewa. Koro apinjogi ka ging'eyo to gibe wacho ni jakom miwa daka matin. Koro ng'ami gocho nyisi ni miya daka matin, bang' daka matin to gocho ni jaduong' odhi. Den kuyo nikech akanyo kata sim nowuok e lweta nikech bolwar. Nikech koro no ka believe ni gino ne nyalo timre nikech nowinjo be waromo kod the following week kuduogo gi delegation magwa mondo wawacha ne weche mag siasa, nikech nitie gima tich manomiwa mano wadhigo mbele mane iluongo ni conclave dialogue, intergeneration dialogue mane wadhigo mbele, ma itwak mane wadhigo mbele Kamkunji kanyo mondo gik ma weche mag yiero chenji, ket chike mabeyo, kuonde maricho losi, kaka polis tayo jowa ber nek ber wadwano wuoye, weche mag CDF mane jakom wacho. Koro nwayudo kwa dhi process no mbele. Koro gino nobuogo wan nikech nowinjo be noduogo to wamiye report kaka wasebedo, nikech nowinjo be ni kwa wuok kanyo to wadhi Mathare, wadhi Jakaranda, wadhi Jivanje, wawuoyo gi jowadwa e twak machal kamano, but nwachake Kibera Kamkunji. Koro gino nobuogo wa. Ne en kuyo Kibera kanyo ma dhano nolokre jonek, ni yudo ka joma mine ne gaga uwi barabara. Nikech joma ng'eny noko believe. By saa 1 okinyi Kibera nek chal Kibera nikech dhano te no kuyo. En kama karomo ga saa 10 dukni oseyawe. But chieng' no dukni nolor te. Kata ng'ama noseyapo noloro duka. Kalure kuyo nikech kaka nwadak jaduong', nwadak maber. Kendo ne nogaiwa mane weche katek te mwaring wadhi kuome. Kata kapok norito Kenya te to Kibera ne ni chunye kabisa. Kech kanye manomiyo obedo oteko mang'eny kapok odhi kuonde moko. Koro gino osemiwa kuyo. Kata sani pod ok wakwe ahinya. Pod wan gi ywak. Oganda wa ywak mar gitime maonge. Nane Nyasaye kosechano wan kaka dhano onge gima dwa timo. Erokamano. Wakuyo na go family, gosiepe kod jo Kenya kanyakla. Yes, but jaduong' to nowewa marach. Mos ahinya. Yes.